Upper Hill, Nairobi. Wadhi nyime korwadoga ne mago motende gi weche mag doho. Jariembo mar nyamburko mar piem mar safari rally Maxine Wahome ibiro donjone kod ketho mar nek mar osiepne mawuoyi kendo jariembo wadgi Asad Khan ma onyedhore kawuono e sama iwinjo buche ka doho wacho ni Maxine Wahome kine chunge nyim doho mondo mi oduok penjo koluwore kod tho mar Asad Khan kaka imiyo waler kod Simfros Okinda. Maxine Wahome ma en jariemb nyamburko mag piem ibiro donjne kod ketho mar nego osiepne mawuoyi kendo jariembo wadgi mosenindo Asad Khan. Wahome ne nitiere nyim jang'ad bura Bernard Ochoyo kinyi makawuono e kinde mane winjo bura mare. Apisi mar jamin buche onyiso doho ni Maxine ibiro chwale nyim doho kiny mondo dadhoge e wi nek mar Asad Khan. To charge the respondent with the offense of the murder under section 43 the penal code, and he has further informed the court that the respondent is required before the High Court today virtually for directions by the High Court judge. Bende apisi ma jamin buche maduong' okwayo doho mondo geng'ne Maxine e tesendo bila mar Kilimani mondo timne nonro mar obwongo kapok ochopo e nyim doho kiny. Respondent be detained at Kilimani police station under the custody of the DCI Kilimani. I believe the DCIO and the IO are in court. She will be detained in that station for the purpose of processing for her to take plea for murder tomorrow at the High Court. The other application I have to make you honor is for the respondent hearing to undergo a mental assessment to facilitate the trial at the High Court. Okil mar Maxine Wahome oyiere koda wechegi kowacho ni kinde duto Maxine Wahome okoserem chopo e nyim doho kinde duto medware. The respondent has no objection. Mental assessment on capacity to take plea is procedural. The applicant, sorry, the respondent here present herself today for this assessment prior to tomorrow's plea taking. Your Honor, on the application for her detention, the state has not laid any basis to change the position that this court has already pronounced itself on before. This respondent is not a flight risk, has presented herself in court on each and every occasion required, has cooperated with the investigation at every step, and indeed no basis has been laid to say that she will not be present in court tomorrow. Maxine nochiwore tesendo bila makilimani tarehe 12 mara 12 toko wadgi mosenindo Asad Khan matin Adir Khan twal report ka obila ni Maxine nogoyo wadgi. Dono we Maxine kod rambun masin 1100 tok nindo ariyo e odang'enge. Asad Khan otho higa mokalo e kinde manoyudo thieth tok wachore ne gidhawo gi osiepne manyako Maxine Wahome. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ramogi.